Mosainya awacho ni en gima koro to nyaka bedni wachako gi security mar joma miyo kowuok e ude mwadake kor gwenge. Chako gi wuon paro dala kata kaka wuon ot kiko go ng'ama miyo ot kacha mondo yawuote kik neni gima ni gojo mamiyo ni en gima normal. Koro kowuok oko to bodhi mana gojo mamiyo nikech wuon gitimo. In kaka in dala kata wuodi onego go jaode. To niko ineno ka gima en gima normal ni agoja oda ni amiyo discipline gik maneno ga matimre kor miere. Kotimre kamano to mage jok makowuok oko kucha to neno ni it's okay mondo gigojo mamiyo kata sese migojo mamiyo kata inego jo mamiyo to ok giwinj ni giwuoyo giwacho ni wane mano watimo makosa. Onge justification whatsoever for gender-based violence. Onge justification whatsoever for femicide. Koro en gima dasirni nyaka to koro wawuok waduto to wakwed gir mar neko mitimo ne joma miyo gi nikech nyalo timre ne nyithindi, nyalo timre ne jaodi kata minu. Donge nitiere joma miyo ma over 80 years ne waneno the highest case mano negi bobambi Kenya kai don't statistics koro not anyone is safe. The lowest and I think 5 months old child koro nyaka to koro wadagi machal kamagi to nikech gin gik maduoko wachien to gin gik mabende bro miyo koro joma miyo luoro kendo kata tich ng'ama miyo nego bedni dhi to duogo e seche moko molewo matin to koro ni waluor to mogi to ni wuotho ni dwaro bedo insecure. Wan kaka Kenya kaendi national government nigi responsibility maduong' ahinya mar making sure ni Kenyans waduto wan safe. Koro safety mar ng'ama miyo en gima sirkal. Haya, nyalo bedo ni ng'ato nyono waya mar internet games ya kono kata kamano wabobedo kwa lose kendo wabobedo ka wadokir Tabitha mar mondo miyo medane lero kaka onego bedni igeng'o wechegi mag nek mag joma mini. Savia ka duoki etwako kiny makawuono nyaka sani iwacho ni onego bedni inywako lwedo mar mondo mi opuonj nyaka joma